Nyakoromogi odhiambo machielo majaber rwakni machiegni mar yudo weche manyien magoimore odiechieng' mar tich ariyo dwe ndalo 24 dwe mar 9 2024. Weche manyien wasekoloni motenore kod gik matimore pacho kaka achiel kod matudo piny Kenya kod pinje maoko. Magi oting'o wach mar temo ng'eyo adieri ewi winjruok e kind sirikal kod kambi mar Adani kao ting' mar paw ndeke maduong' ma pacho ka Jomo Kenyatta International Airport kata JKIA. Kopogore kod mano nyakwaramogi weche mag rito bende en adier ni ng'uono nokware e kind Gachagua kod Uhuru Kenyatta. Mago nitie ka nyakwaramogi weche motenore kod ng'e gwengewa bende nitiere ka nyakwaramogi thoth kendo winjo bed ni bedo piny kindi chik iti to mana kokalo Ramogi TV weche manyien mag imore mokwongo thund weche. If we know of anyone out there who can develop this airport better than Adani, I think the best thing to do is encourage them to propose to bring a PIP. Jor bura dwaro ni chung winjruok e kind kambi mar Adani gi sirikal ewi kawo alap ma JKIA mondo non matut winjruogno. Ukisikia mtu yote anatembea Kenya hii akisema ati ameomba msamaha na amesamehewa, ujue hata yeye ni mtu ya kipindi. Tend Jubilee okwedo ripode malieko ni tudruok osebedo e kind jatend Kenya machon Uhuru Kenyatta gi jalup jatend piny Rigathi Gachagua ewi siasa mamasawa. Nemwandua okuwadiye nyuklaria daka nezi konye jopiny mamoko. China must go. Jokuny mula mar rieda okwedo chik mar sirikal mar loko kar kunyo mula Masan Martin. Nyakoromogi jaloko mare iluongo ni Elizabeth Otieno. Bed thuolo mar tudri kode nambari 3600 ka imiyowa pachi weche manyien mag imore tinende ni Facebook en Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, ka X en @Ramogi TV KE. Nyinga en George Bati. Machiegni riwruoge makedo ne ratiro mag oganda kawuono chwalo nyinge rowere maromo 14 ma iyango ni ne olal e kinde ng'anyo mar Gen Z. Nyingego ochwal apisi mar jatend piny William Ruto ma Harambee House buore Nairobi. Kar kamano jokedo ne ratich oganda kaachiel kod jofwambo noyudore kama tek tok obila chako keyogi gi iro malungo wang' kendo mamoko bende ne obila ogoyo. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler ewi wachno. Jatend piny William Ruto e kinde mokalo sobedo ka penjo jopiny man kod nyinge rowere ma wachore ni olal miru kinde ng'anyo mokalo ne ugoko kendo ochwal nyingegi ne sirikal. Ewi mano anyuola ma podi ok oyudo jogi ahinya to tok ng'anyo ma tarik 25 dwe mar 6 higani ne ochopo e apis jatend piny William Ruto gi moko kuom jokedo ratich oganda. To mak mana ni obila ne ochopo kanyo lep kendo rakore kodgi e yor agoko. Obila gone akodeo kendo ne gimako mafuanda Boniface Mwangi ka gitemo ting'e wiye seche mane gikwayo thuolo mar chwalo duondgi. Gino mane okelo tulo kuom thuolo mar romo tarik 10 kama e apis mar jatend piny. Ywaruok mapek no ne kobuono kata jofwamb weche mane ifutho kendo ne ketho gigi mag tich ma ok dewo gi kod obila mane orwako osude. One of the cops just came from behind me, yanked the camera from my hand and then kicked it when it was on the ground. So now I can't even record anything or anything. That's what he did to the camera. Alivuta kutoka kwa mkono alafu akaipiga teke ikaenda kaanguka huko. Anyuola gino chopo kae ka gin kod kwaya achiel. Mimi ni sister yake kijana ambaye aliuliwa bado na ndio hii picha yake anaitwa Timothy Muchoi. Mimi nahitaji tu justice ifanyike kwa brother yangu na si yangu peke yake. Ruto, tunaomba tu utusikize. Tunajua hata uko na watoto mahali huko. Na hata wao watoto wako wako na wanjukuu. Tunaomba tu tusikize njutu, tunaomba justice ya watoto wetu. Alipotea kuanzia tarehe 6 mwezi wa 7, lakini kuna mtu aliniambia alimpea lift akaenda maandamano. Jokedo ratich oganda go kanyakla kod anyuola go bang' twak kod apisa mar apis jatend piny mano Arthur Osia nochiwo kinde manok ni piny owacho mar miyo gi duoko e kama rowere 14 go nitie. Within 7 days we will be back here. Enough is enough already. The purpose of today's visit was to provide a list of all the persons that were killed, all the persons who were disappeared and forced to disappear by the state. We are being abducted, but you are not apologizing, you are not investigating, and you are doing nothing. Na serikali tupatie majibu, tunapatia takriban kama siku 7 sababu wamesema
wamesikiza kwamba hatia zetu ni zipi, na tunaomba waweze kuturudia kwa haraka iwezekanavyo. So we are asking for compensation for the victims, we are asking for justice, and we demand for the firing of the officers who murdered innocent citizens. Anyuola gi pod piwangi mol kendo giramo ni adieri nyaka nyanyre lele. Mimi niliruhusu mtoto anaitwa Kenneth Jero. Nilikuwa tu na watoto wawili, niliruhusu mtoto mmoja hiyo siku 25. Tumeomba tu justice. Mtusikie tu. Sisi tuko na machozi mingi. Watoto wetu mtoto wangu alienda tu hivyo tu. Na wakati mtoto alienda kutoka hiyo wakati huyu mtoto wake brother yake anakuaga analia kila siku akisema mtoto wao alienda na hiyo. Anyuola maro were mane olal kinde ng'anyo mokalo no chopo pistet and piny owacho ka mar chiwo report ewi jogo magisobedo ka gimanyo. Kendo giwacho ni gibro duoka bandala abiriyo maka giyudo adiera mantie to gichiko ni gibro dok endara. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny William Ruto kawuono bedo kod twak gi jatend riwruok mar Ford Foundation Darren Walker ewi okenge mag jiwo demokrasia kod rito ratiro mag oganda e kinde ni matungni osebedo kaneno e pinje mopogore opogore e piny mangima. E kinde no Ruto kod Walker oyango bedo gi tudruok machiegni neno ni oteg demokrasia e pinje mag Afrika kokalo e tiyo kod lony manyasani e geng'o miriambo ma ikeyo kokalo yor mbui. Jatend Ford Foundation Darren Walker opako Ruto kuom chwalo dwaro mar timo lokruok e weche mag uchumi e piny mangima kod jiwo okenge mag reso kor lwasi masani medo lokore. Magi timore dweche manok kende bang' Ruto ne seyo riwruok mar Ford Foundation ka ne otude kod siro ng'anyo mag Gen Z manotimore pacho ka. Jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni okone jalup jatend piny Rigathi Gachagua ni owe kuwuondo jo Kenya ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta oseng'wonone kotenore kod weche mane Gachagua wacho kuom kinde ma kata motelo ne yiero mokalo. Kioni olero ni onge twak ma osebedo kind Gachagua gi Uhuru Kenyatta mar kwaruok ng'wono. Kioni bende omedo ni midhiero mag thicho Gachagua e apisi obiro kaluwore kod gik mane otimo ne jotelo mawuok masawa mar Kenya. Kata kamano olero ni onge kwan jood bura mabiro yudore mar thicho oko Gachagua. There are no numbers to impeach either Ruto himself or Gachagua in parliament. There will be those who will be saying yes, there are those who will be saying no, and there are many others who will abstain. Ruto understands this from the beginning, that he does not have numbers to impeach Gachagua. And I can also tell you that ukisikia mtu yoyote anatembea Kenya hii akisema ati ameomba msamaha na amesamehewa, ujue hata yeye ni mtu ya kipindi. Uhuru has not met any of them, I can tell you here. And he has not held discussions on, was there, walimuuliza wakienda kututusi. Kwa nini wanaenda kumuuliza wakifikiria matusi imekwisha? So don't drag people's names kwa VPDN. Kawadhi nyime nyakwara mongigo were kod motenre kod weche mag siasa kod gwandruok e kind jotelo manitiere e piny owacho. Wadhi motenre kod weche mag winjruok ma osebedo e kind sirikal kod jokanyo mamoko. Jatend migawo mar omenda John Mbadi onyiso komiti mar od bura ni winjruok mar sirikal kod kambi mar piny India mar Adani inyalo ng'ad oko poni giyudo jaket mwandu machielo maber moloyo Adani. Mbadi onyiso jo Kenya mondo kik bed kod luoro nikech onge winjruok ma oseketi e kogno e kind sirikal kod Adani. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, Mbadi oyango ni joket mwandu mani kod gombo mar loso paw ndeke maduong' ma pacho ka JKIA pod kod thuolo mar chwalo kwayo margi. E odiochieng' mar ariyo, jatend migawo mar omenda John Mbadi ogoyo tach e liare mar od bura mar chiwo ler ewi ong'weng'o ma oliero ewi winjruok mar kongo paw ndeke maduong' mar JKIA kod kambi mar piny India mar Adani. E nyim komiti mar od bura mochung' ne ng'iyo gope mag sirikal, Mbadi oketo e lela ni chenro mar kongo paw ndeke maduong' ma JKIA kod kambi mar Adani pod ni ong'ala machien kendo onge winjruok moro amora ma oseketie kogno e kind sirikal kod kambi mar Adani. Mbadi ne oket e tago maliet kod jo od bura mane dwaro ng'eyo gima omiyo kambi mar Adani kende emane oyudo orak mar kongo paw ndeke maduong' ma JKIA. E duoko mare,
Mbadi wacho ni kuom kembe duto mane onyiso dwaro mar kongo paw ndeke ma JKIA mana Adani kende emane ochwalo kwayo. There was a question of whether Adani is favored because the law does not stop any other interested party, even at this stage, from coming until the signing of the concession agreement. If we know of anyone out there who can develop this airport better than Adani, I think the best thing to do is encourage them to propose to bring a PIP. And maybe they can even be lucky because this one of Adani has been stopped by the court. And there are others who also wrote expressions of interest. It's not just Adani alone. It is true there are other people who also expressed interest. Bang' jo od bura sunde mondo chiw ler mathoth ewi winjruok makamano, Mbadi oyango ni piny owacho nyalo ng'ado oko winjruok margi kod kambi mar Adani poni giyudo jaket mwandu machielo man kod paro maber moloyo Adani. Mbadi omedo lero ni joket mwandu man kod gombo mar kongo paw ndeke ma JKIA pod ni thuolo mar chwalo kwayo margi, ka bende okwedo weche moko mosebedo ka fuong'ore ni Adani chano kongo paw ndeke mamoko e pacho kae. PIP law allows any other person to come even if the other one is in progress. So if we know of anyone out there who can develop this airport better than Adani, I think the best thing to do is encourage them to propose to bring a PIP. Why can't these people who are saying there are other people out there, why can't they encourage them? Yesterday I was told there is Qatar Airways, ETC. Why are we just talking if we want to help this country, Chairman? Why can't we tell them to submit the PIP proposal and we deal with it? So then they will now accuse the government for not progressing with that proposal. Bende oyango ni onge pesa ma sirikal dhi lalo poni ging'ado winjruok margi kod kambi mar Adani. E komachielo, Mbadi onyiso od bura ni chenro duto e kind Adani kod sirikal pod ochung' kod doho, ka osingo ni bang' doho chiwo thuolo, sirikal dhi kawo pach jopiny ewi chenro makamano. Bang' oganda jo Kenya golo ng'ur margi ewi chenro mar bero paw ndeke maduong' ma JKIA e kind piny owacho kod kambi mar piny India mideno ni Adani, jatend migawo mar omenda John Mbadi onyiso komiti mar od bura ni thuolo pod nitiere mar ng'ado oko orak mar Adani poni giyudo jaket mwandu machielo. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Kawasudo Nyankuramogi ni do mamalo ng'ado ni dwaro mar uso kar romo mar KICC okoluwore gi chik. Kogolo ng'eto ma kamano jal buche Chacha Mwita olero ne chik matayo weche mag keto mwandu mag Kenya e lwet ji giwegi ok nyal tiyo ka ok okawo pach oganda. Mwito yie kod ng'ur manochwal kod duond bura mar ODM mane koni sirikal ne ok okawo pach jopiny motelo ne chwalo dwaro mar uso KICC kata kete lwet jaket mwandu. Moko kuom mwandu mag Kenya ma wachgi okelo ng'ur noting'o dundu mar mauta kata Kenya Pipeline, kar goyo buge chapa Kenya Literature Bureau to kod kambi mar kothe cham pachoka Kenya Seed Company e kind mamoko. Do koni jatend piny William Ruto kod od bura mamalo ne orem rito mwandu mag Kenya e kinde mane gipuodho chik machiwo thuolo uso mwandu mag Kenya ka ok omi pach jopiny pek. Kawasure ni komiti mar jokanyo 129 manyicha ne owal ne nono chenro manyien mar siro somb jopuonjre mag mbalariany osidhi ayanga kawuono kendo migi thuolo mar chako tijgi. Migawo mar somo kokalo kuom jatend migawono Julius Ogamba okwayo jopiny ni ochiw pachgi ne apudno mondo mi gidwoko makare kata midwoko makare yudre ewi chenro ma osebedo ka ikwedo gi jokanyo mathoth e pachoka. Lydia Okeyo noluwo wachni kendo mae report. Komiti no mano ochugi gi jatend piny Kenya William Ruto juma mokalo moting'o jokanyo 129 madhi nono chenro manyien mar pogo omenda mag sir ne jopuonjre koro ket thuolo mar chako chenro maggi. E kinde keto ayanga komiti no, jatend migawo mar somo Julius Migoso Ogamba owacho ne gimor gi okenge magisegoyo higni 2 mokalo gi chenro manyien no ka koro orwako jopiny mondo mi ogol pachgi ewi chenro makamano kendo omiyo komiti no thuolo mar tiyo tijgi. This is a testament to the fact that the government is always keen to ensure accountability, transparency and broad-based participation
in formulating and refining its policies. Jatend jotije piny owacho Felix Kosgei owacho ni gigeto chiwo thuolo maromre ne jopuonjre ma pachoka anyete kinde ma kwand jopuonjre koro medore thurka ka bende odwaro mondo mi tim nonro wi chal mar kuonde tiegruok kod mbalariany ma pachoka. I ask you to consult widely, speak to the education sector, but speak also to parents groups, to associations, to lobbyists, to regulators, to government, and to students. The wider your consultation, the likelier your recommendations will meet with approval or at least acquiescence. Matimore kinde ma jatend migao mar somo Julius Migoso Gamba kod Lange nochopo nyim komiti mar od bura marango weche somo kama noyie ni chenro manyien osebedo gi ng'ikruok kaluwore ni moko kuom jopuonjre ne ok ochiwo nonro mag gi malong'o e yor kia kod yor koso bedo gi ng'eyo weche mag mbui gino manomiyo ketgi e kidienje ma ok owinjore kodgi. Most students were in areas that they do not have internet access. There is the issue relating to computer illiteracy and lack of knowledge about the application process. Some applicants, we understand, relied on cyber cafe attendants who utilized information that was copy-pasted and therefore did not present out the correct information relating to the particular student who has applied. Each student who is in second year and going forward shall receive an SMS on the telephone number they applied so that they can be able to appeal or give us new evidence on their changed circumstance so that we can be able to review. Migao no kwa mondo mi onywand jod bura e chenro mag timo mag dongruok e skunde ma pachoka mar konyo jopuonjre chenro motisi ni 100% transition mondo mi gisumre paro maneno ni somo odhi kare. The best implementers of your programs are these members of parliament. Let them know the bill that is coming to this house and which I know you'll own it and it will go through public participation. No. It is now already chair. Come out Orero is a very competent teacher. And address the ordinary Kenyans about these programs. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Wasuri nyako Ramogi. Migao mar alwora ochiwo milome ne jo Kenya mondo mi ochiw pachgi e wi paro mar chik mar juogo omenda moro mar reso chal mar alwora ma pachoka. Migao mar alwora yango ni osuru no en ma igeto juogi kuom mwandu mayom e pinje maoko ma oselos chuth. Migao no ma otelie kod Aden Duale wacho ni dwaro nitie mar bedo kod nyalo mar tego chenro mag reso kendo rito alwora mar Kenya masani hinyore nikech taka kod chilo mamoko. Omenda ma ibiro juogi e mwandu go winjore okonye jiwo lony manyasani e geng'o taka ma chido alwora kendo yawo thuolo mag tije ne rowere kaachiel kod jo Kenya mamoko. Omenda no bende irango ni biro konyo e chiro miyo mar lope ma osekethore nikech lokruok achiel kod chuok alwora kod siro chenro mag geng'o kethruok mar alwora kod lwasi. Migao no mar alwora bende geto yudo omenda mag siro nonro ma itimo gi dwaro mar medo tego yore mag keto alwora bedo manyangafu ma jopiny nyalo dakie maonge kod midhiero. Jo Kenya koro ni kod thuolo mar chwalo pachgi ma ok okalo tarik 25 mar dwe mar 9 e apise mag migao no kata mbui mar mkview@environment.go.ke. Ero kamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV puoch gi pak ondisore kendo longo nikech yiero Ramogi TV e kin televisen mamoko kawa mi chal mar gik matimore pacho kama ngima. Odani wakao yweyo maro mokwongo en dakika 18 mosekalo bang' saa 3 mar otieno. Weche manyien gin mago imore mana kae Ramogi TV. Wang'iye moko kuom ote ma medo donjo kendo ma ioro na ka nyako Ramogi. Uko di boka ntiro yani Masai wacho ni Ruto nyaka lu nyaka ul joma ne owito ngimagi kawuono mos ne nyaka rungu jabucha achiel ma Mariwa okero kamano ahinya. Owino Kamin Omolo mar Ngodhe wacho ni asedonjo ka kendo gin kod dadi gi iluongo ni Amos mar Missouri Kobar wacho ni mogila ahinya. Omosh Edgar Land Cruiser wacho ni news donjo no makare gin kod Minot Arosi nyar Alego Engineer Samuel Alema bende ero kamano ahinya. Adwani mondo mimia ote mari kotene kod pachi weche manyien ma wakelo ni nyako Ramogi e odhiambo ni koro kindiko to ket weche manyien ma wakelo ni go achiel kuom gigo
mwinjo bed ne miyo pek. Kang'iyo ka joma ndikona mabende ne koda paro mopogore opogore ewi weche ma wasekelo ka. Tinga Wunyara to wacho ni winja makara ahinya. George Bati awuoro kaka Kenya ni moto. Okay, mano main pilot mar Ndhiwa. Jalup jatend piny nodonjo e telo gi ng'ai kata madharau mang'eny sana. Anto kolit na ahinya kaluwore kod gik matime mano Purity Agai Nyamajimbe mawacho ni Ramogi ler ahinya Taita Taveta. Okay, mano Purity Agai. Otoyo Lela wacho ni Ramogi ler kendo weche manyien kolore yo malong'o ahinya e Ramogi TV ka. Erokamano. Anno ka Sam Ochiel wacho ni enti Robert kendo kete Ramogi TV winjo weche manyien mago imore e yo makare kendo e yo malew. Erokamano nyakuom kete e Ramogi TV odiochieng' ma kawuono. Makamu mano director mar broad-based ma Western Kenya region wacho ni Daddy Cool George Bati lweny mora manie kind deputy president gi president kik jowa donje. Gin gi ti ne jopiny nosemigi ombulu. Koro jowa owere kod lwenje mantiere kono. Kasto architecture Evans Asio bende wacho ni Bati wach mar impeachment mar DP kik wadonje kaka jo ODM. Akwani oganda wa kik mer e kong UDA gitiek lweny mane gichako kendgi. Mano architect Evans Asio mano wuod Karachuonye mundiko kawacho kamano. Okay, paro wuok mopogore opogore. Engineer Obura Woodrongo kantiere Mikindani wacho ni winjo kendo bedo piny mos. Weche ma donjone mos wacho ni wacha dani no to winjo rum kabisa nikech osekelo paro mopogore opogore kuom jopiny. Kasto Reverend Jojo Yomba Pat Gweng bende wacho ni entiere gwenge mag game omora ahinya gi weche manyien. Erokamano ahinya. Kasto news mora maratari amor kod Ramogi TV Evangelist Dan Wood Omoya kawuok ko Mombasa wacho kamano. Okay, Morris Kisakwa wacho ni Bati sirikal Kenya kwanza ni ema KICC NHIF gi JKA JKA otamorito yawa to ang'o momiyo gigi gidwa miyo mana wainde. Okay, mano penjo ma kogol dwaro mar mondo in bende igol pachi tigola gola pachi eyo malong'o kendo eyo maler maonge wasiwasi moro amora. Erokamano ahinya. Shemotho Soja wacho ni Bati greetings, I'm closely following the news kendo amor. An asiro impeachment mar jalup jatend piny. Osenyayo pogruok mar dhoudi Kenya ka. Mar ariyo en kod lose tongue. Jeremiah Kioni ok en MP to tell us the number to impeach Gachagua. Sani koro Gachagua okaw ane 50% share mare ma en go e sirikal. Wach mar ariyo Bati osuru ma sirikal gombo ng'ado ute mag kanise okasiro sadaka en mar Nyasaye kendo not unless ni sirikal en wad gi Yesu. Koro dwa kawo madhi opog gi Yesu bathe. Mogik Adani's a scam. Wacho ni thanks to whistleblower kata jogo othotorio mane ogo othotorio ma jopiny owinjo kendo jopiny ong'eyo gik matimore kiling'ling. Nyakora Ramogi yina mondo ka uyuyo gi kanyo medoro na pachi namba en 236 Facebook en Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Weche gibiro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Kik idhi mabor, ma en oimore. Brate, huu mwezi usiache life ikuweke kwa kona. Kama hivi Shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428.
Mondo yud wenda mar Nyasaye majalimbe kaka skiza tinu mari dis *860 *419#. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya ofa za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata filler za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9,500 on Citizen Duka, na just imagine una save 1,300. Hii ni deal moto na haitalast. Piga *487*5# saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation. Alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua material zako. Unangoja nini? Save chapa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Okunyal paro kaka unupuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano maginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono kawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Riwri kodwa e chenro ni ka wapuonji duso kek. Kuragole manalia matin. Okodhi ahinya. Kod modhi mabiro miyo ibedo molony e duso kek. Temaro ala man gi pattern moro. Ibono kogolo pattern moro makelo gole majaber. Tedo gi chiemo. Tedo gi chiemo. Gi Jalieta tich adek saa 2 okinyi. Machiegni kendo bang' wuok e yweyo dhi nyime gi weche manyien mag Imore Ramogi TV. Mine maromo 38 dhi nyime kod yudo thieth mar tuo mar fistula e kaunti ma Migori e bwo chenro mar pim kod thieth maonge kod chudo. Chenro ma osir kod kambi mar Royal Media Services komakore kod tend kaunti ma Migori. Jafwambo marwa Joe Juma miyo walero wi wachno. Kata bedi do kwan mag mine mantie kod tuo mar fistula e kaunti ma Migori ok osebedo mayot nikech thoth jogo mantie kod tuoni ok thor wuok oko kendo yangore kind oganda nikech akweda maling'ling' yangore ne nitiere kwan mine buora ma odak kod tuoni. Myers nenre kaluwore kod kwan mamalo mag mine ma osewuok oko mayudo thieth mar tuoni mar fistula ma sani dhi nyime e osiptal maduong'no ma Migori e bwo chenro ma isiro kod kambino mar Royal Media Services, piny owacho mar kaunti ma Migori, Agnes Ochilo Foundation kod roge mamoko. Ogiyangre mayot mondo gibi osiptal unless ni chenro nitiere machalo kaka ma ema miyo kaw thuolo mondo gibi. Nyaka sani mine maro 38 oseyud kod tuoni mar fistula kendo dhi nyime kod thieth e osiptal maduong' ma Migori. Apisa mochune chenrogo mag nyodo e kaunti ma Migori Joseph Okidi wachne gigeto kwan mine malo 80 e giko ma chenroni mar pimo ka achiel kod thiedho tuono mar fistula marumo tarik 2 dwe mar 10 mar higani. Higa mokalo nwayudo dhano 120, sani nwa project 85. Ene gima wanyalo timo ni projection. Maparo ni projection mwatimo sani kwa ng'iyo estate mar oto paro ni in our communities wanyalo koni up to 100 mothers nyalo beno dak gi fistula. Minod Governor ma Migori Agnes Ochilo mane wuoyi kinde limbe mare e osiptal maduong'no ma Migori ne ojiwo mine mantie kod tuo mar fistula mondo wuog oko kendo yud thieth. Kiyudo fistula ok ni timo gimoro marach, ok kata ni in ng'ama onego bed ni ok onego bed ni nyuol. En gima nyalo timo ng'ama ngima, ng'ama jamoko, ng'ata. Koro
wadwa kuoni mine mane otke kata dichuo mani dala, lakini tiere miyo ming'eyo masamoro jo kanigi tik machalo mar lach kata machalo mar dhi oko, kiyie to kelnwa go mondo wathiedhe. Mikayo Chilo wacho ni ne ochako kampen mar kedo kod tuono mar fistula e kaunti ma Migori higa mokalo bang' yango ne nitiere kwan mine mathoth ma odak kod tuoni. Higa mokalo kane afwenyo ni nitiere nyiri mang'eyo mane gobet putata winjo kanigi tik. Koro kana manyo tafwenyo ni en fistula. To fistula ok en gima onego bed ni waluoro. Fistula nyalo mako ng'ata. Tuo mar fistula ikelo kod gik mopogore opogore kaka lero kod Joseph Okidi ma ochung' ne chendogo mag nyodo e kaunti ma Migori. Ka nyathi omako ich samoro pod otin ma miyo gibedo gi risk mar bedo gi fistula kendo. Duol nyalo biro matek ne yudo ka samoro nyathi duong' moloyo do fuko kama nyathi onego bed ni wuoke. Koro ma katimore to tiende ni obiro kelo pressure mang'eny e blada kata e rectum. E chenro mar thieth mar fistula machal kamae mane otim e higa mokalo e kaunti ni ma Migori ne okelo resruok ne mine maromo 128 mane osedak kod tuoni mar fistula kuom higni buora. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kowuok Migori wadhi nyaka Mombasa. Apisas mantie e board manono yedhe mag jamni e pacho ka Kenya Veterinary Board oloro dukni 7 ma uso yedhe e tok chik Mombasa kendo mako ng'at achiel ma gikoni tiyo maonge kod obok moyiedhi. Apedhano mane gitime gwenge mag Bamburi, Kisauni gikoni bende geto yango jogo ma osebedo ka uso moko kuom yedhe jamni ne ji matiyo kod yedhe mamero ji mosefwenyo ni nitiere yedhe ma ka gitiyogo to merogi. Kodalegi kod Laktar Benson Kibor ma en jata tije e bodno, apisas go koni thoth jous yedhe makamano kata kamano noloro duknigi kendo pondo bang' yango ni apedha makamano ochakore. Dawa ambayo tuwaitumia kuilalisha wanyama ndio sasa waitumia. Kwa kisheria hii dawa haifai kuguzwa na mtu yeyote asiyekuwa amesomea, ako na elimu na amepewa cheti cha kufanya hiyo kazi ya kupeana hizo dawa. Hairuhusiwi pia, la pili, kuwa ule mtu amepewa cheti auzie mkulima ama auzie yoyote asiyekuwa amelengwa kisheria kutumia hizo dawa. Hizi ni dawa ambazo kwa kila siku tunatumia kulalisha wanyama. Na tukitumia kulalisha wanyama inamaanisha ukijidunga nayo pia na wewe inafanya kitu, inakosa ile inaitwa dissociative effects, inakutoa ni kama huko hii ulimwengu kwa sababu inakulalisha. Zingine pia ambazo tuwazifuata kwa umakini ni ripoti zingine ambazo watu wanasema kuna dawa fulani wanatumia kuafya mimba, hasa kule Lamu venye tumetoka. So kati ya juzi jana tumeweza kufunga karibu maduka 7 na kushika mtu mmoja ambaye amefikishwa katika kotini. Purwan mana Mombasa, jodak e gweng' ma Magadini e kar chung'ur bura ma Changamwe Mombasa ne jowuok oko mar kwedo chenro mar jaket mwandu moro madwaro gero kambi mar loso muya mar gas e alworano magidakie. Luoro margi en ni gas no kidek muoch kendo kelo negi masira, omiyo gidwa ni jaket mwanduno omany kama chielo ma onyalo gede mopogore kod kanyo. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Ma en gweng' ma Migadini e od bura ma Changamwe Mombasa. Kae ema jaket mwandu moro ikoni nitiere kod chenro mar gero factory mar gas, gino ma jodak ma alworano kwedo e okang' mamalo. Wasiwasi wetu ni hii, hatutaki kuchomeka na gesi, hatutaki kabisa. Tuna watoto tumewazalia hapa, wamekulia hapa. Kuna nyedhia kubwa sana huko Dongo Kundu mahali hakuna watu. Mimi gasi yenyewe hapa ililipuka 6 ndio kgs, nina alama hapa mguuni. Niliketi 2 months nyumbani. Je, hizi millions of tons si tutakuwa majivu? Gichich ni jaket mwandu no bende kidek manyo yore mag daro gi kanyo gi thuon mondo mi odhi nyime kod chenro no. En wach magikoni tem chir kendo bang' doho chunge higa 2018. Wasiwasi yetu ni kile tumeona Nairobi Embakasi juzi, moto ikiharibu nyumba na ikaua watu. Tumeona Sinai Nairobi, tumeona Nigeria watu wakifa, tumeona Mexico watu wakifa, tumeona Warabuni watu wakifa na moto wa gesi. Hatuwezi kubali gesi wekwe hapa. Wasitudanganya tu watupatie watoto wetu kazi.
Ile kazi ya gesi unajua si kazi ya kufanywa na mtu ambaye hajasoma. Hapa hatuna mainjinia. Wataleta watu wao. Jodak go bende koro dwani piny owacho donjre wachno mar neno ni ok dar gi kanyo kendo mar geng'o gedo no. CS ya interior na PS wake tutafuata, manake tunaona kwamba CC labda taweza, regional pia taweza, na hao wote hawezi, manake hii barua imepita kwa kila ofisi na kuchukua tu. That project was there. Nakakuwa na dissenting voice. Na then after that COVID ikaingia. So if focus yako na hiyo intention, he'll come out na atasema. Tunaambiwa nyumba sitabomolewa. Huyu focus akija tuko pale. Sasa anatuondoa twende wapi? George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakwa Ramogi, got en kama duong' moting'ore gi malo. To jowi en achiel kuom le manie thim, jomoko dende ni jowi jamuomo. Weche gi koriw kelo nying moro. E chenro ma kawuono jafwambo marwa Millicent Adhiambo ochoko paro ewi kaka nying mar gweng' miluongo ni God Jope e kaunti ma Migori ne ochakore. Wawinjane e chenro mar ng'e gwengewa. Nyakwara Mogi Ajwang' machiegni kendo e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Migori. Ofuyo kowuok kod kweru ma odhi piyo kama ong'ere ni God Jope ma bende yudore e Isuna Migori. Mana kaka pile Nyakwara Mogi mokwongo wacho kod paro mopogore kowuok kuom jogweng' e wi gino ma giparo madine mi chak gweng'ni ni God Jope. To kwa winjo ne wawinjo ni Jope jowi nodake mang'eny, kendo Jope kanodake mang'eny to wayudo ni kwerewa kanobiro nodaro Jopegi moriembo nyaka Ikalang'o. Koro mane manomiyo ochak ni God Jope mamache got monyuolo sentani. Koro nowach ni godni ema chak nying sentani ni God Jope. God Jope ka nang'eye ka tich ang'wen, bang' higni matin koro chake ni God Jope. Tich ang'wen ni nokanono tie tich ang'wen mondo ang'e ni tich ang'wen ne en ang'o. An dhono ka jaluo ahinya, joluo chako nga kumoro gi nying gi gima luwore gi kanyo, nikech ka to Jope nodake ka ne en chuny bungu, to nikech wachiegni gi Kalang'o, jowi ka nodhi odar. Nyakwara Mogi bang' winjo paro mopogore e wi kaka jogweng' lieko koteno kod nono mar God Jope, we koro wawinja nena ni adieri koteno kod kuku mar wach ni kanye e wi nying mar God Jope kendo kaka gweng'ni ne ochakore. E kinde machon kane ji odonjo e pinyni higa mar 1996 ne nitie jodongo ariyo manobiro e pinyni, achiel kuomgi ne Umbwa go wadi miluongo ni Omuga. Koro kane gibiro e pinyni to ne giyudo ka pinyni ne otimo bungu noyugno. To ruoth mane rito pinyni niluongo ni Chacha. Chacha ne en jasuna, to en manorito pinyni chakre gi Ribe Mwalo nyaka malo Sagege Kianja. Koro ka jogi nobiro to jogi ne joma wigi tek mane ok winjo wach. Koro kane chief oluongogi to ne gidwa tiyo gi teko mar chief. Koro chief Chacha ne neno ni jogi nyaka dar dog kuma ne giaye e piny Karachuonyo gi Nyakach. Koro Umbwa ka nobiro ka nodak piny Mwalo kocha. Koro ka chief notamore ni darogi, ne gidhi ir jaduong' moro ni Kasuku mane loko wach ni DC ma Kisii. DC no niluongo ni Onduso. Koro bwana ni nochiko bura, nopenjo Umbwa gi Omuga kuma ji nyalo rome. Ne ginyisogi ka ni wan gi got moro motimo bungu maleng'eny, Jope nitie, Omuga nitie, kod le mamoko nitie. Koro bwana ni DC ne noyienegi nobiro ka. Omiyo DC noringo gi faras midobiro nyaka God Jope ka. Nochung' ka, noyudo ka pinyni notimo bungu. To joma ne ka nopuro gik machalo ndalogo bando ne pod onge. Ne wan kod bel, oganda, njugu, ng'or, alang'o kod gik makamago.
Koro ka jogi nopuro gigi, jogi nokelo gigi nyim DC kanyakla achiel. Koro ne ginyiso DC ne gik man ka mwatimo. Wapuro rabuon, wapuro bel, wapuro ng'or, gik ma kamago mwakonyorego. To leme piny ni chama. Koro mae makwanyiso ruoth ni mondo konywa ni kik igedho nwa cham, to ruoth neno ni wateko dwan mondo odag mondo wadog thurwa. Koro wan kwa dato gige gi waweyo ka, ng'ama biro tiyogo, kata ng'ama biro chamogi, to wadhi dak kanyi to wan ma e thurwa. Koro ka DC nowuoyo kodgi, mi notieko kogik, DC Onduso nong'ado wach ni un joma ni ka, un jo dhot mane, ni wan Joramogi. Koro joma ni ka mobiro ka Joramogi gi monde man ka, gi jodongo man ka gi, to gi gik mupuro man ka ni, piny ni amiyou, ibiro luonge ni Nyati. Koro ne en Jope. Koro miyo got man ka emomiyo noluonge ni God Jope. Ma e gima nomiyo ni God Jope, noluonge ni God Jope, kama ne le mari nitie to moloyo Jope ne nitie mang'eny. We koro wawinja nena ni umb God Jope, landore kod weche kata timbe mage. Tiang' wapuro mang'eny. Mar ariyo, ndawa be ji puro. Warwako kabila mora mora, wadak go ka. Wanyalo timo achiel ariyo adek nikech maendeleo mar tiang' rabolo, avocado, sani okuche ni koni biro nyaka pono avukete wage, gimiyo matin wasavo go ngima wakwadhe mana maber. Bando ne akati tere cereal Kianja. To bando gi kanose ya Homa Bay kata Meoro, bando gi ne kawo gi loche ni tero nyaka Nakuru, nyaka Nairobi, cereal board makuno madongo mondo nokony jo Kenya. To bende nitie dongruoge mag God Jope osenyuolo ne jodak malora ni nyaka ne ochakre. Kanogi kiga 1950 ne wan gi jaduong' maka mani luongo ni Misaka Gweny. Misaka Gweny chako chiro ni luongo ni Kagweny, mano chako center moro kama tin, nokuocho to kelo tam to ji ng'iewo. Jakoba ukane yang'o ring'o, Misaka to noketo duka mano kuo lewni moko mag marudufu to gi Japan. Nokone ji mane rwako. Nyaka kanyo dongruok mag God Jope osenyuolo duong' kabisa. Stima ne onge chon, kendo ne wadhi kaka ndalo mane pod anyuol, ne wadhi ma klinik Migori. To sani wan gi klinik God Jope waka. Pi be wan go ka, lam wan go, do ni poko tieke but ibiro tieke. Skunde moko nikonwa ni joma chon ne dhi Nyamome, moko ne dhi Choyo, Nyarago, Yawendo, to gi samo wuene. Skul nitie. Gin rem mage ma pod giywago magi gombo ni mondo timnegi alwora mar God Jope mondo gweng'ni omed ting'ore malo. Buru chamo wakiao yore kidhi Wasiyo. Gichopnwa Lam. Mondo chuodho gi buru orum. Gedo pod otiyo. Koro wakwayo ni ka sirkal oyie to gikele chike moko manyalo miyo investors nyalo biro mondo ting' karwa kamalo. Tuna istika gichak gipognwago kendo constituency machielo mondo wuo constituency ariyo nikech mbunge ma wan go kine oring modhi Kianja kuma Suna istu gike ochako dhi mpaka wagi Transmara kuma Lang'o nitie, ochako ring mochako dhi Mwalo Kadem, mochako duog nyaka koni duong' pek kata ng'ato achiel kata tiye tiji ok nyalo bedo maber. Koro ji chani mbunge ok tito kare pinye maduong' otime nade piny oewe gi duong'. Stima moro nokelo aka ineno polis moko kochungo ka. Kata in na gilendo ni ori obiro no chiemo welo biro kaka kura wane kanisa ka en odhiambo. Kiketo chiemo e mesa. To ka polo mele oweji gi mudho. Rem ma wan go en man ndachwa ni nyaka gi finished go. Alafu this market bende ne giwuondo wa Ochilo Wamboko kanobiro ka ne giwacho ni gibiro yawo nwago maber. To pod waneno mabati machon mapok na wadwaro wanwang'. Pod ni mana kanyo mine wage wawuondore ni wane chiro to kare koth chwe chiro no sawa. Taya gini gipok nodonjo kata e chiro ka. Koro manere kaka dwadonge ni chiro. Pi waneno kwada ni wamodho to kwane ko biro kaka wadware. Kare koro nogure nang'o. Serikal oningo ng'iwa maber kabisa. Kaka sirikal nowacho ni Mama Mboga chieng' moro biro ting'owa malo. Wan Mama Mboga ma God Jope County, Migori County, God Jope Ward. Waonge dongruok mora mora nikech sirikal gimiyo watok gi. Mana kamano nyakwar mogigi kanye mochopo gode giko matelo makawuono e chendo ni mar ng'egwengewa. Kikidhi mabor, med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech kae ema medo kelo ni nono mar gwenge mopogore. Oriti Masani,
Nyinga Millicent Adhiambo, kata Kiero inyaluonga ni Nyaboma. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Wakati ulipigiwa simu ukaambiwa ati umeshinda 50,000, ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Mimi ni mkulima, nilikuwa kwa sababu nilifurahia sana. Aya, sawa, shikilia check. Tunakuaga na the Jipange goodie bag pia. Unaweza nini watu home kulingana na hidro ya Jipange ushinde na visasa? Nawaambia tu waendelee na kucheza. Hata mimi natamani milioni 1 ama milioni 3. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, nitaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Eichung Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Okunyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Riwri kodwa e chenro ni ka wapuonji duso kek. Kuragole manalia matin. Okodhi ahinya. Kod modhi mabiro miyo ibedo molony e duso kek. Emaro ala man gi patan moro. Ibono kwa golo patan moro ma kendo gole majaber. Tedo gi chiemo. Tedo gi chiemo. Gi Jaelieta tich adek saa 2 okinyi. Yapora mogi bang' yudo sigana maleo koda Millicent Adhiambo manong'e gwengewa kaachiel kod jaduong' Ochieng' ma bende olero kaka god jope nochakore puoch gi pak ne Mili Nyaboma
to kod hewa duto magolo ler ewi nying gwenge mopogore opogore. Wawuok e mago wadhi motendore kod weche mag ohala. Bang' piny owacho kokalo kuom bad migawo ma ochung'ne mwandu ma ikunyo bwolo golo chik mageng'o kambi kunyo mula midendo ni San Martin e alwora maramba mayudore Rarieda e kaunti ma Siaya. Mohewo jokuny mula 2,000 nobago ng'anyo mamuol e kar kunyo mulano ka gikwedo chikno ni mar chenro mar chungo tich kambino biro keto ngimagi kama tek. Kaka ripota marwa Joyce Oduor lero, jokuny mulago koro kwayo piny owacho mondo donjre e wachno mar neno ni giluwore gi chike mag kunyo mula mopogore kod lore. Kirango gi malong'o to gichalo jogo momako wuoth mar luwo jasiasa gi lek mar yudo ber. Kata kamano, magi gin jokuny mula e kar kunyo mula maramba mayudore Rarieda e kaunti ma Siaya manyiso lit margi bang' piny owacho kokalo kuom bad migawo mar mwandu mikunye bwolo golo chik mageng'o kambi mar San Martin dhi nyime gi chenro mar kunyo mula kae. Ne mwanduwa okumobiye nowuok Rarieda ka ne dhi konyo jopiny mamoko to nyithindwa gi nyikwawa to thoke kwerewa gi dewa nowe gini ka okonya jukwoe ne mokwalo mwanduwa okobiye. Kaluwore gi jokuny mulagi, chenro mar kunyo mula kae gitayo giwegi e bwo mabul mar Rarieda Artisanal Mining Cooperative man kod jokuny mula mohewo 200 maduto ywak margi en ni ponono chenro makamayo chungi to yuto margi mapile ka pile kidek gore Luanda kendo rocho ngimagi kaachiel kod arita kwe e gweng'no. Bugoni otingo en mar cooperative, otingo ji mang'eny, ok en Isaac no kende. An gi buka gi jok motiyogo, jomoko bende ni kama gi buke gi magitiyo godo. Koro kaponi giyware gi Isaac, obed Isaac no to konyal chungowa. San Martin ok bi chungwa ka makata ka PS no oro no ng'ano biro negowa, obiyo negwa. Waneno chandruok nyaka jo China nyocha bikae, jowa osemaki, giwang'o tingni giketonwa cases maonge, gikonewa holo loan, wachandore. Kawuono wawacho niya, jo China must go! Jo China must go! Jo China must go! E bwo mabul achiel no, jokuny mula gi ywak ni ne gigero dag pi gi omenda mar hola maromo milion 6 mar kedo gi oro e gwengego, gino mapok gitieko chulo ka koro chik to dwaro mondo giban piende kendo giwe tijegi. Watiyo mining ka. To samoro adiera kiwuok e tich mar mining kaka inyalo dhi omo pi aora Tami. To sani twawinjo maber, watuomo pi moketie yath. En pi maler ma onge tuo moro amora. Koro akwayo na sirikal nokonywa kik mondo gini olor. To mar ariyo, pigni mi mondo bika okawo milion 6 mar loan. Koro wan wakwayo akwaya gi muolo ni sirikal koyie to konywa mama nikech wa mama timang'o thagre. Jokuny mulagi koro kwayo ten kaunti ma Siaya mondo donjre wachno ni mar ma en achiel kuom kuonde mondiko ganda mathoth e kaunti no. Gini dhi ngima jopiny ka motegema ma nyithindwa chieme gisomo mine mag liete konyre. Aparo ni neno ganda man ka ni toka kate jok mineno ka omiyo kunyo maka kaponi nyalo chunge to wahinyore mang'eny kendo giduoko kuoma kama malo kabisa. Kuom mano gikwayo piny owacho kokalo kuom bad migawo mar mula mikunyo e bwolo mondo chiw luor ne doho ni mar wach mar kunyo mula e alwora maramba kae podi ni e doho. Ok wabidika bende kama ok wabiweyo ok olwa chung tich ka ok no chung ka tawacho ka nuoyo jo China omiyo ndalo 20 ukaw giu udhiyo uwenwa tich no chung gi kote maamua ok wan. Joyce Oduor, Ramogi TV. Piny owacho mamalo dhi nyime gi timo pedha mag gik luwa maricho e nam Lolwe ka odiechieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumu. Migawo mochung' ne weche mag lupo e nam Lolwe nowang'o gige luwa maricho ma nengogi ohewo milion 6.5 mayande gimako e kind pedha e nam Lolwe. Chenrono madhi nyime kauntis duto moluoro nam Lolwe ka gitiyo machiegni kod migepe moko mag piny owacho mamalo kod tend dho wedhe. Kagitwak bang' teo mach gige luwa jalup jata chenro e migawo matayo weche mag lupo e alwora ma Nyanza Josephine Okoth olero ni gidhi nyime gi timo pedha kaka achiel kuom yore mag kungo rech e nam Lolwe e kinde ma bende ne ochiwo siem ne jolupo mapok ondikore e bwo chenro manyien mag jolupo kod weg yiedhi.
onego waluw chik. To kok waluwo chik, to koro kaka sani magi nets mawang'o kaegi gin jok manok oluwo chik. Wabo donjo negi kaka joketho. Waluongo ni criminal offense. Manyiso ni kata gitimo ketho kuom sirikal gi kuom jopiny. Koro ka wasedonjo negi, to ka oyud ni gin gi ketho, to ibro charge gi kalure gi kaka court oneno. We are doing proper sensitization and proper coordination with all our agencies, the National Police Service, the Kenya Fisheries Service, the Kenya Coast Guard, and all the county governments. They are all aware of this particular process. Gimokwongo nyaka ibed ni bedo registered gi a beach management unit. Giduto te gintiere in those institutions. Aito mar ariyo, kisebedo registered ibedo vetted. In ng'ama nadi? Because wang'e ni nam ka nitie joma undu mang'eny. Jomoko nitie mapondo ka matimo gik maricho. Koro the beach management unit chair gi team mare gigo musasa mondo ng'e ni ng'ama nadi. Kiber then inyalo kwayo. Gibo yie ni miwa list ikwayo. To kisekwayo to koro inyalo dhi e mbui, iketo details magi to ichulo. Kopurone motende kod weche mag nam nyakoromogi en ni kweth mine matindo mawuok e dho wath ma Nyagina ma e kar chung'o Dubra Masuba North e kaunti ma Homa Bay oloso riwruok margi magitimo godo pith mar rech e Osera kata cages ma en yor jiwo yuto margi kod tieko midhiero moko ma joma mine manitiere sekta mar lupo e alwora mar nam Lolwe osebedo ka kale. Jafwambo mar Walia Beach miyo ler e wi wachno. Chenro mag lupo e nam Lolwe kaachiel kod pidho rech e cages osebedo ka itimo kod joma chuo ka thoth mine manitie sekta mar lupo osebedo ka oketo geno margi kuom jolupo magikawo rech irgi ka giuso kuonde mopogore ma bende osemiyo mine moko donjo obadho mag jolupo kendo kelo negi pek e sekta mar lupo. E dho wath ma Nyagina chula Rosenga ka Dubra Masuba North kweth wakeni matindo manitie sekta mar lupo ma ong'ere ni Rosenga Nile Patch Women Group mondo gero konyruok margi kendgi ka giyiengore kuom jolupo kendo tieko midhiero moko ma joma mine osebiro ka kale. Wayudo ka wan gi chandruok e dho nam mas mondo iyud rech, mondo iyud kata omena kidwaro mondo idhi gond andeng'o, ibro koni ni nyaka ibed gi dichuo moro e boat manodhi ni nam nikech ibro koni chuori no kodhi ni nam. Kon wabiro gi paro mar chako group wani nochake 2021 wachake ji 10 koro waendelea. Ridima CBO nobiro, nitiere local partner e ground kama en CBO. Koro kano chakore no dwaro groups ga. Koro samoro biro timo no sensitization on GBV. Wan ganyaka gi bot mwa haya. Mwaseketo mamarwa. Achiel kuom cages magitime pith rech e dho wath ma Nyagina gikete nyithi rech moingo gana 35 kendo giwacho ni nyaka gichak chenro no gin kod mijing'o matimo pith mar rech kendo tieko pek moko ma mine osebedo ka kale e dho wedhe. Rech 35,000 mane wa stock fingerlings. Koro fingerlings wagi to wachako nomedwa 3,500 ma replace the mortality manyalo to. Right now nitie mosetho around 767 mosetho. Koro that's 3,500 replace ge. Koro gemwa daily activities mwatimo ina day wadhi enam didek. Wan gi chuo makonyo watimo kakete banking to the merry go round mondo keep we busy. Kadi poni jaboya moro biro nikech ne wabedo luwad gi joboya gi. Koro mano ne miyo atamalo mag kute mag ayaki ne nyalo yudo jowa mamoko. Tendo dho wath ma Nyagina wacho ni dwaro margi en neno ni joma mine mantie sekta mar pith rech oyudo sir mowinjore ka gikonyo gi kedo kod midhiero moko manyalo rocho ngimagi. Nyaka donje sani wan gig 4. Kan wadonjo ka to wayudo ka bich ochapne nyayudo ka ng'ama miyo kodhi e dho nam to amal kete ni nyaka bed kod achiel koko yud rech. Omiyo nwabedo kodgi ma kaka bich wachako miyogi pesa mo matin ma ginyalo konyorego ka gikawo omena. Riwruok mar Farm Africa ma osebedo ka siro minogo e pith mar rech wacho ni dwaro margi en keto pesa e lwet mine matindo ma osebedo ka timo pith mar rech e nam Lolwe mar konyo tieko midhiero moko mosebedo ka jukogi. We have provided them with a revolving fund that has come in terms of an input. This is a cage that holds 35,000 fish and they have been provided with all the startup equipment that they need. They have been given the startup, all the feeds. They have been provided with a freezer. They have been provided with the equipment that is required for them to run. And the installation has already been done. Walia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.
donjo weche mag tuke kama jatend migawo mar weche tuke Kipchumba Murkomen olero ni Kenya nyaka koro bed kod tuke mathoth ma itere piem mag Olympics kolieko ni Kenya biro medo tuke mopogore kaachiel gi bedo gi ikruok makare kendo machon kaka yo mar medo midila e kinde mag piem ma kamago. Kuwuoyo e romo mar riwruok matayo tuke mag Olympics e pacho ka The National Olympics Committee of Kenya (NOK), Murkomen okwayo jo Kenya kata jokanyo e tuke mopogore opogore mondo kel tuke mopogore opogore gi ng'wech ma jo Kenya osebedo kong'ere go. Romo ma kamano orango kaka Kenya notimo e piem mag Olympics mokalo kaachiel kod keto kenge mag ikruok ne piem mag Youth Olympics mibiro bagi boma ma Dakar higa manyien kaachiel kod piem mar Olympics ma higa 2028 mibiro bagi e boma ma Los Angeles e piny mar Amerika. The reason why we don't attract resources to our federations is because our governance structure and accountability structures are wanting. All of you want to see out, you want to see government, you want to blame government. But what is happening with yourself? If you have a federation that has 10 years and they never had elections, who will fund such a federation? If you have a federation that is owned by 3 people, disputes, where they arise, we also call for a faster way of solving these issues, because who is going to be the loser? It is not me and you. It is because of these athletes that we are representing them here ourselves. Kambilo sokongo mara Kenya Breweries Limited ojiwo tuke mag Safari Sevens Rugby Tournament gi omenda maromo $22 e tukego ma ibiro bagi kochakore tarik 11 nyaka 13 dwe manyien higani. Tukego ibiro bagi alap ma Kenyatta Stadium Machakos kopogore kod alap mar RFUEA Grounds ma ojabed ka ibagi tukego e kinde mokalo. So if we go Safari Sevens and we have big teams, I believe both as partners will continue growing to immense heights. So my suggestion will be, let's look it in a different way and see how we can partner more and see how we can grow together. It really gives me a lot of honor to announce that we shall be investing to the tune of 22 million shillings into this year's Safari Sevens to make sure that it's successful for the players and for the fans. And with this sponsorship, we will therefore become the official alcohol, beverages and entertainment partner for the tournament. Tuke mag golf motisi ni NCBA JGF US Kids Local Tournament osechopo nus mare katilo mokwongo mane obagi e alap ma The Royal Nairobi Golf Club odira mokalo oweyo jotugo e alwora ma Nairobi. Kidieny mar jotugo ma nyiri ma higni e kind higni 11 ga 12 nobedo kod piem mapek ka jaloch ne oyudore bang' bedo gi final e kind jotugo ariyo mane oriwo points. Kelin Munene gi Sikian Yu noriwo points 82 kendo donjo e finals mane gikone tolo kod Munene. Shuhan Peng notieko e thuolo mokwongo e kidieny mar nyithindo ma yawuoyi ma higni 12 bang' yudo points 79. Ne en piem matek mane rumo ka jatugo Jeff Kivi notieko e thuolo mar ariyo gi points 80 bang' tielo 4 manobagi alap ma Limuru Country Club, Vet Lab Sports Club, Thika Sports Club gi Royal Nairobi Golf Club. Dwe manyien biro bedo kod tuke mathoth ma ibiro bagi e pewe mag Windsor Golf Hotel and Country Club, Sigona Golf Club kaachiel kod Windsor. And we started from hole 10, which I think was good because I find it like the harder side. So, but today I played better on that side than the second side. But overall today was pretty good. Jatugo mapoko mulo kata opira e season ni Ben Chilwell biro yudo thuolo mar tugo ne klab mar Chelsea otieno ma kawuono e kinde ma The Blues biro rakore kod klab mar Barrow e tuke mag League Cup round mar 3.